Opakruoth nyikwa Ramogi ageno nubedo gi jamhuri de maber. Erokamano ahinya kuom keto RAMOGITV kaendi. Ageno ni Nyasaye ogwedhu muchopo sani. Une wang' sai chenro mar duol mwadhi nyisi gi modhi mbele chenro mag jamhuri de te kuonde te manotimore kawuono gi ujumbe mane jotelo tende oro iru kaendi. Anyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Magi weche manyien mawango. I can now confirm, without fear of any contradiction, that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing. Jatend Kenya William Ruto mane otelo ne nyasi mar jamhuri owacho ni uchumi mar Kenya sani ni e lai maber mar dongruok. Nyasi mar jamhuri ne oingi gi nyadhi makagi kacha ya lap ma Uhuru Gardens kod gwenge mamoko ka jo Kenya buora bendo mimich mag nyadhi. Ngima masani ji odich gi yore mang'eny. Dhano odich gi yore mang'eny gi yuto nikech ngima obedo matek. Koro ng'ato neno ni kar dhi kanyo mar dhi bedo adhi amei. Moko kuom jopiny oywago pek mar ngima kaka achiel kuom gigo mamonogi chopo e nyasi mag Kenya kar rombgi. This is something which is unconstitutional. It is unacceptable that in 21st century we are still circumcising, and to make it worse, these are not small girls being circumcised. These are women living in their houses. Mine adek otere hospital Kericho bang' kane otimne gi nyange e yor achuna. Erokamano jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Dwaero winjo pachi yote mag jamhuri 2-3-6-9 kaka inyalo yudo wanyiswa kaka jamhuri mari ne chalo. Jatend piny Kenya William Ruto nopuoyo kenge ma piny Kenya osegoyo yor dongruok konyiso ganda jo Kenya mondo med bedo kod horuok nikech piny owacho nitiere lai makare mar bero uchumi mathurka kendo neno ni lokruok obedo e kinde mabiro. Ruto ne owuoyo e nyasi mar 60 mar jamhuri manobagi Uhuru Gardens e kaunti ma Nairobi ka kama nosingo kedo gi mibadhi e pacho kaendi kaka yor neno ni usuru masani oganda jo Kenya chulo ok otigo do marach. Lidio Keyo miyo lero. Sa adek okinyi, jatend piny Kenya William Ruto nomole kar bagoro ma Uhuru Gardens e kaunti ma Nairobi e nyasi mar jamhuri mayango higni 60 nyaka ne piny Kenya yud loch koya e lwet jowagunda. Nyasi ni bire kinde ma oganda jo Kenya ywago pek mar ngima. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni piny Kenya osegondam weche mag demokrasia, kata kamano ogoyo bade piny ni ochumi mapacho kata pod yulo. To kata kamano gitemo duto maginyalo mar bero ngima oganda jo Kenya. Inflation is now 6.8% down from a high of 9.2 a year ago. In the last 6 months, our GDP has grown at a rate of 5.4%, making Kenya the 29th fastest growing economy in the world, according to the World Bank. I can now confirm, without fear of any contradiction, that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing. Kinde ma oganda jo Kenya ywago medruok mar usuru mijuoge pacho ka, jatend piny owacho ni makende e yo ma oganda jo Kenya nyalo chiwore go mar siro piny owacho bero chuny mathurka ka bende osingo kedo gi mibadhi kaka yor neno ni omenda go otigodo e yo makare. Though painful, the sacrifices we have made, which would not only make our freedom fighters proud, are
also absolutely necessary at a time as this. We have witnessed a significant rise in total revenues collected. Besides enhancing revenue collection, digitization has eliminated revenue leakage through corruption and theft. And for this reason, I direct that all agencies observe the December 31st deadline to finalize the migration to e-citizen platform. Jatend piny oporo nyamrero ma osebedo kachiwo thieth e kor gwenge kopo piny owacho mag counties ma osechulo bath omenda mane gikete winjruok gi piny owacho ka koro singo ni piny owacho mamalo biro chulo nyamrero go e giko dwe mar 12. I commend counties who have already paid community health promoters their stipends and commit that the national government will pay our portion beginning the end of this month. Ruto jiwo rawere mondo mi oti kod lony manyasani mag mbui e loso mwandu ka bende opojo Kenya matie pinje maoko kuom bedo siro motegno moteno uchumi ma Turkey kosingo medo tero ganda jo Kenya mondo mi oti e pinje maoko. I mean, just yesterday, Meta committed to helping creators in Kenya earn money for crafting original content. Following a pilot program with eligible creators in the country, Meta will be expanding monetization opportunities and allowing more creators to earn a living doing what they love. Millions of Kenyans already working abroad have been great ambassadors for our country and have made huge contributions through their remittances to the development of Kenya. Geno mano oganda jo Kenya ntiere godo maduoko nengo ngima piny ogore Luanda ka jatend piny Kenya William Ruto omedo sundo oganda jo Kenya mondo med bedo kod horuok e kinde motemo duto manyalo mar duoko piny nengo mar ngima. Kata kamano singo beno miyo oganda jo Kenya odiochieng' ma kawuono nyasi mar jamhuri mar 60 jo Kenya ntiere kod geno ni obiro chopo singo go kare. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Uhuru Gardens, Nairobi. Jatend piny William Ruto olando ni chakre dwe mar 1 higa manyien welo mabiro bedo katimo limbe piny Kenya ok bi dwar gi oboke moyiedhi mar visa. Maendi ne oyangi e nyasi mar jamhuri mane obagi alap ma Uhuru Gardens buore Nairobi ka. Okang' ma kama okelo paro e kind jo Kenya ma bende ochwalo duondgi. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao nigi ler. Higni 60 tok yudo loch kowuok e lwet wagunda. Welo mabiro bedo katimo limbe e pacho kae koro yudo fungruok makende. Bang' jatend piny Kenya chiwo milome mayango ni chakre dwe mar 1 mar higa manyien. Kenya ok bi dwaro ni welo obed kod oboke ma otisi ni visa eka giyud thuolo mar donjo. Beginning January 2024, Kenya will be a visa-free country. It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya. We nevertheless have real cause to celebrate the contributions made by each one of us to the collective national endeavor in keeping with the aspirations of the brave and indomitable patriots who set us on this path to national glory. Mondo piny Kenya orwak welo maonge gi visa. Jatend piny wacho ni mbui oseyangi mabiro yango jowuoth machano timo limbe e pacho kae. Tok chopo e pacho ka, jowuoth ibiro chiwne gi puoth makende mar bedo e pacho kae. To implement this new policy, we have developed a digital platform to ensure that all travelers to Kenya are identified in advance on an electronic platform. Consequently, all travelers will obtain electronic travel authorization as they come to Kenya. Jopiny bende ochiwo paro e wi wachno. Ok wanyal bet e Kenya ma ng'ata nyalo donje. Means ni al sabab nyalo muochowa anytime. Wach visa ni jo Kenya adwa kwayo Kenya mangima. Be it ni you are a Kalenjin, be it you are a Kikuyu or a Luhya, all the 43 tribes ma wan gode Kenya ka, yeuru ko elosnwa thuolo mar wacho wach visa ni. Wawachuru ni no. Penjo ma bende pod nyalo ringo e pach japiny bang' lendo makama en ni to piny Kenya ibiro donje nono maonge visa adier. Okang' makama biro tok lokruoge mag chudo ne oyangi ne visa ne jolimbe matimo limbe e pacho kae. Lokruoge machakore chakre chien tarik 1 mar dwe mokwongo mar higa manyien.
Oganda madonjo e piny Kenya kaluwore gi lokruok makamano ibi dwar mar mondo mi ochul $100 mar yudo puoth mar donjo e pacho kae. Ponono ni kinde mag visa biro bedo korumo. Jal mawuok e pinje maoko mabiro dwaro nuoyo donjo e piny Kenya biro chulo $500. Visa mar donjo dinuo nyadibich ibi chule e nengo mar $160 ka welo madiher mar mondo mi ochorne gi nyime visa magi e pacho ka kuom thuolo mar dweche 6 mayande ni nono ibi chule e nengo mar $200. Piny Kenya koro en piny mar 2 e pinje mag Afrika mar lando yaw tong' mare ne pinje maoko machiegni ne. Okang' makama biro tok piny Rwanda yaw tong' mare chin tarik 3 dwe mar 11 mar higani ne jolimbe duto mawuok e pinje Afrika. Motelo bang' lendo makama, piny Kenya bende noyaw tong' mare ne oganda mawuok e piny Indonesia. Sharon Ongao, Ramogi TV, Nairobi. Jotelo mawuok e pinje 4 mane oyuore nyasi mar 60 mar Jamhuri e pacho kae ndio puoyo kenge mag dongruok ma piny Kenya osegoyo nyaka ne Kenya yud loch kowuok e lwet jorochere. Gisingo mar tego siepe kind Kenya kod pinjego mar neno ni oganda duto mag Afrika otayo chenro mag giwegi ma ok girito pinje jowasungu. Joyce Oduor nigi ler mar wachni. E nyasi mar hingo higni 60 nyaka ne piny Kenya yud loch kowuok e lwet jorochere kopogore kod jopiny miche gi miche manochopo e alap ma Uhuru Gardens, jotelo mawuok e pinje mamoko mag Afrika bende oyuoro e nyasi no. Jotelo go moriwo jatend piny Ethiopia Salwek Zewde, jatend piny Zanzibar Hussein Mwinyi, jalup Prime Minister mokwongo ma Uganda Rebecca Kadaga kod jalup jatend piny Burundi Prosper Bazombaza. Duto opuoyo piny Kenya kuom goyo kenge buora e sectors mopogore opogore nyaka ne piny Kenya wuoge lwet jorochere. 60 years is indeed a milestone. I have been, as I said, a witness of the great progress that Kenya has made since its independence. I would like to wish you success and prosperity and happiness to the great people of Kenya. Pekee naipongeza sana serikali na wananchi wa Kenya kwa mafanikio makubwa mlioyapata katika kipindi cha miaka 60 iliyopita. Kwa hakika mmepiga hatua kubwa sana. Kenya ya sasa sio sawa na Kenya ya mwaka 1963. Kaluore kod jatend piny Zanzibar mabende oloso elo jatend piny Tanzania nyaka ne Kenya yud loch tudruok e kind piny Kenya kod pinje mamoko mantiere riwruok mar pinje Afrika ma ugwe osebedo maber kendo osekonyo e tego uchumi mar pinjego, gino momiyo gisingo mar medo tego siep makamano. Kutokana na uhusiano na ushirikiano mzuri nchi zetu mbili zimeweza pia kunufaika kiuchumi, hususan katika nyanja ya biashara na uwekezaji. Kenya pia ni miongoni mwa nchi 10 zinazoongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania. Hii inaonyesha kuwa Kenya ni mshirika na mbia wetu muhimu wa maendeleo. Jotelo go jiwo piny Kenya kod pinje mamoko mag Afrika mondo ka weche mag tego uchumi mag pinjegi e lwetgi giwegi. Another important fight must continue: the economic and technological Jamhuri. We must lead this fight with determination, unity and self-confidence as Africans. Africa must cure itself of the victim mentality and take the initiative of shaping her own destiny. We have an unprecedented advantage of a market of 1.3 billion people. This is a formidable treasure in our hands. It has the potential of not only making us richer, but also earning us respect in the world as a power to reckon with. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nyasi mar Jamhuri maiga ni emobedo mokwongo mobagi e pap ma Uhuru Gardens nyaka ne los pauno moyud sura manyien. Jafombo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa thuolo ma lap ma Uhuru Gardens omako e historia mar piny Kenya. E alap ma Uhuru Gardens e geng wang' apaya ma Lang'ata e buore Nairobi, oganda jo Kenya ogoyo machiemo kendo ng'iyo safar ma piny Kenya osegoyo higni 60 mokalo nyaka ne thuondi ma pacho kae gol Kenya e nyororo mag ombogo jarachar. E alap ma Uhuru Gardens e higa mar 1963 piny Kenya ne ondiko historia kuom loro bendera mar piny Ingereza kendo idho malo bendera mar rangi 4 ma pacho kae. Paoni kata kamano ne ojwang' kod piny owacho mokalo
nyaka higa mar 2021 kama ne jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne okonge kendo miye sura malombo wang' e chenro mane omuonyo omenda maromo bilion 60. E bwo chenro makamano mane otelne kod jolweny ma pacho kae, piny owacho ne ogero hemko manyangafu mar miyo jokenya thuolo ma migosi mar somo historia margi. Tado mar hemko mar Uhuru Gardens okawo kido mar kuot mane thuondi ma pacho kae otiyogo e kedo ne loch marwa. E rangach mar hemkono, sanam mar jatend jokedo mag Mau Mau, Field Marshal Dedan Kimathi, kod jatend oganda Miji Kenda e kinde kedo ne loch ma pacho kae Mekatilili wa Menza othal, rapar makende ne jokenya mapod ngima ni nyaka giikore mar kedo ne pinywa. Jokedo mamoko mane ochwero remgi ne pinywa bende ne omi luor makende kod piny owacho mar Uhuru Kenyatta kuom ndiko nyingegi e hotogoro moyiedhi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Oganda matin ema ne oyuoro nyasi mar Jamhuri e moko kuom gwenge mag Kaluo e kaunti ma Migori. Moko kuom jopiny ywak ewi pek mar ngima ma omiyo mondo giyudo mijing'o mar yuoro e nyasi go eko. Jafwambo marwa Juma miwalero. Oganda e kaunti ma Migori noriwore kod jokenya mamoko e higni 60 nyaka ne piny Kenya yudo uru. Kenya speeches mag president nokokelo ka to en mor marwa kaka jo Kenya ni wadhi mondo wabed kanyakla gi jowadwa e celebration. Abiro ka nikech one, it is my democratic right mondo mi abi celebration. Nyasi ni mani obagi lap maskun pae manu ma Migori ka otele kod commissioner e county ma Migori David Gitonga. Kata kamano ne oyuore kod kwano oganda Sanja. Celebration ng'ato dhi kohero tinde ok en achune nikech wan e democracy. Ok en achune mitero ji ni wadhi celebrate kacha gi thuon. Mano no rumo. Kata bed neno odiochieng'no mar yweyo, oganda mathoth e kaunti ma Migori be ne odhi nyime kod yoregi mag menyo. Thoth kuonde timo ohala e boma Migori ne oyaw. Kwan mabiro e celebration onyalo bedo matin nikech kaluwore gi ngima masani ji odich gi yore mang'eny. Dhano odich gi yore mang'eny gi yuto nikech ngima obedo matek. Koro ng'ato neno ni kar dhi kanyo mar dhi bedo adhi ameny. Josiasa moyier leo mopogore opogore kaunti ma Migori ok ne oyuore nyasini ka jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima ema ne ochopo e lo gavana ma Migori Ochila Yako. We have made significant, and I say significant, progress in all sectors. In the sector of health, as I enumerated during the governor's speech, we have made very impressive strides, making possible for there to be drugs. We are not patriotic. Our readers, this is a national day. I expect all of you to be here. Commissioner ma kaunti ma Migori David Gitonga e kinde twak mare ne okwayo oganda e kaunti ma Migori mondo bed jogo iko ma ohero piny Kenya ka wacho ni mae nyalo mana nyisore ka gichopo e nyasi makamano. Ningekuomba ujue, you are not here because of the speech of the president. You are here because you are Kenyan and you are patriotic. And ningetaka mumbejimark from our neighbors, from Uganda, or even Tanzania. These people are very patriotic. Gitonga wacho ni oganda mathoth e kaunti ma Migori oluoro kata mana bedo machiegni kod apisas go mag piny owacho to ahinya mago eko mag arita kwe. Ukiona gari ya serikali hata ukimuuliza mahali unataka kwenda na umepotea, anatoroka, hata kuambia yeye ni mgeni. Na ujue wakati huo labda kuna shida iko mahali fulani, ndio tunaenda kutatua ama tunaenda kufuatilia mradi fulani uje. Jotelo manochopo e nyasi mar Jamhuri ne osingo tiyo kamoro achiel mar jiwo dongruok kaachiel kod achiel mar oganda e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi yo moro machuoko dogore pod weche manyien manotimore e Jamhuri de kuonde temo antiere be daher winjo ni Jamhuri ni ne chalo nade 2-3-6-0 kaka nyalo yudo. Ramogi TV Trevor wuoro kapod jatend piny golo singo nyaka chieng' holiday mar Jamhuri, singo ma ok bi chopi ngang'. Osiepa winjo ni Kenya ka endie kori donje abal maonge visa. Wan waketo wang'wa ma otis tinga oganyo mar piny owacho Kanyamkago kairo kamana ahinya musno jo Kanyamkago. Ramogi TV ma Pastor Mondi otiche mar gemo nyenyore musna Archbishop mar Odhiambo Gora gi jagoro Samuel Atongo gi Olo
Oyanda. Erokamano ahinya. Ramogi TV, an Lawi wuod Adori, an Rinya. Waneno Ramogi TV, an kod min Leya, kod min Okumu, kod min Akinyi. Mosino gite ageno ni Jamhuri une ber. Happy Jamhuri Day ne baba wa Singa Odongo kani wang neno West Kanyamkago Masara Singa. Aneno Ramogi TV kan Nairobi umoja tu. Erokamano ahinya. Meduru manaoro ote ugari 300 mondo ng'e ni Jamhuri uno dhi nade. Sani to wadhi yueyo moro machuok koduogo to pod wan gi weche manyien mabiro kelo irgi kidhi mabor ahinya. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Teteni mioga tema teka hinya. Tutemi miani. Akwai. Ano kadwa tema kama. Akwai ni mondi chang na mehe. Akwai. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny odogo ku. Ji dhi nyorete kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny. Nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo unalos go kembe gi eki nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny okuwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach Dendo Nombija Tai, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Tich adek, sa adek otieno. Kik bai. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Egome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiewa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riuri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, sa 1:45 otieno. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Kamano kuom keto Ramogi TV ka Walter Nyambaga okelo stoche ne owuon osedonjo kod e studio kae wacho ni nyasi mar Jamhuri ne odhial gi jo Kenya yore mopogore opogore e pap ma Uhuru Gardens. Nyasi ne opong kod nyadhi kod ilo. Jafombo mar Walter Nyambaga miyowa pichano kaka ne nyasi chalo. E kar bago rombe mu Uhuru Gardens, jodito walo kode kendo gidonje nyasi mar Jamhuri Day gi nyadhi.
Nyasi moyo nyaka odieche kanyakla koda nyadendi man kod osimbo kaka nyadendi majadusa mamolo kata Miss Kenya mane nyono kalwesola lwesa kanyar sungu korwako rinda marabora. Nyar jatend piny Shalin Ruto bende ne okodong chien korka rwakruok kendo oyudo ng'ong'a moro. E kindego welo donjo kod geche mateko gi thoth kaka gachupu kasuoyo mane donjo manimba. Arita kwe oridi e kinde ma min piny Rachel Ruto kod min od jalup jatend piny Dorcas Rigathi bende donjo e nyasi. Jatend piny William Ruto thinyore kendo donjo e gache moyiedhi mar jatend piny kendo molo kofoyo lwete ne oganda kod mor. Ruto yogore kod rowere mane ni kod sironyo mar mose kaka gache luoro kode pap e kinde mag geche ariyo man kod nyadhi bende luoro kode. Ruto lwenyo ngas kendo idho kare moyiedhi moting'ore gi malo kaka altar odiedoe e kinde ma beni muocho kabund teng'o. Jamadar moro ma chunye chwer muomore ka seso kendo dhi kwayo thuolo mar pango pared. Kata odoko ni bad joliero kochomo piny, Ruto kod jamadar ogola fayo lwetgi maket ka gipisore kind jolweny mothal matimata makata mor ni luwogi to ngang' onge ng'etne. E seche ma magi dhi nyime to jolweny luochore kod altarno kendo iting'e nyaganglo kidar kode ne pangruok manyal gede. Bendera mar Kenya na 25 ochuoye lo kendo bang'e to idiede gok kochimo rieny kowuoyo. Kaluwore ni en yango loch mar Kenya higni 26, bendera man kod pete mag sajni idiedo kendo iluoro kode pap katielo wanyore kawuok e lo kendo ombong' duog dhanjo loriat e kindeni jolweny mag kor lwasi mag pi emomako wirwath. Jolweny tiyo kod oledhi mar loso gima ket kod kendo mar misango mar chiwo thuolo ne dolo. Colonel Father George Maingi. Thuolo mar dolo chopo kendo jodolo moko sanja mokelo kanyakla joko pereweg lori adwen wuon wes jo-Anglican to kod mago oganda jo-Salam e kind mamoko tudo Kenya kod polo kaluwore kod midhiero mokwako pachoka. Jodolo luoro kama opangie yo makende maket kod kar chiwo misango kendo gikuyo kuome moro kaka yoro nyiso jachien ni onge kod teko e wi piny Kenya. Bang'e jodolo go chwoyo alam kata odoko ni chieng' ne pilore maliet kamano. Jopuonjre kod jopiny ne omanore kod mambul mar yudo tipo. Oganda mane kech ogoyo ngoga ne sonyo deyo, kamoko to ne yuomo chak mopuo mar yogat, kamoko to ne lolo mana odogwal. Nyisruok mar chia kaka riembo ndeke mag lweny ne okwako kor lwasi ka pilot thulo ndek lweny ma umi osutore kendo po kor boche molal. To nyawadgi biro kachito iu ndegeno kendo loka tako nyadidek. Kama chielo thinyore kofunyo kendo dok kor kacham gisipito lwero kinde ma ndege mar oiro to ne sungo gige lweny ma Kenya ni godo. Ka yango higni 60 ma Kenya osebedo gode loch mamargi. Miel kod tuke mag lombo wang' ne omiyo wang' oyudo chiemo motokne lela. Johera mag DJ Afro Right. Asante sana maridadi Will Broda Makoha e kindi ji mamoko ne onyiso lony margi e miyo ji nyiero. Okebe moro lwenyo chuma kendo diede wiye kendo ogumo moket tiendene kor yamo. Oleny kendo girony ka gipodho e lo. Mit mar miel en yot mar nungo. Miel dunyore kendo chope midi ka jodito buonjo kendo mor kod sigunyo muomogi. Okebe moro bende ne onwang'ore matek ka otemo muomore nyasi. Obila ne oting'e kodheru man kod miudhwe kata odoko ni jopiny mane okomor kod timno ne ochako bayo kombe kuom obila ka giwuone gi lep. Pasiwe hata moja anayetengani. Mito ndi mak mana nyaka bed kod giko mare. Mae giko mar nyasi mar 60 ma Kenya yango godo higni 60 kendo gitegno magikoto. Mak mana ni kata kodo puk tek manade to chieng' moro notore. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Uru Gardens, Nairobi. Walter Nyambaga elich saidi. Koro ote wi midhiero mar El Nino kod weche mag arita kwe ne okwako twak ma jotelo ne obedo godo e nyasi mar Jamhuri e counties ma Nyanza. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyowa report mawuok e nyasi mag Jamhuri ma Nyanza. Nyasi maringo Jamhuri Day ne odhi nyime e gwenge makaluo. E kaunti ma Kisumu,
Nyasino ne otele kod County Commissioner ma Kisumu Hussein Alaso Hussein kachiel kod Governor ma county no Ngire Peter Anyang' Nyong'o. Jotelogo kane loso e kinde nyasino gijiwo ganda modak kuonde maula thoro ywero e ji mondo odar kendo singo ne jopiny ne gimedo tiyo kod sirikal mamalo eno ni giketo okenge makare mar kedo kod oula mamedo kelo ne oganda midhiero. On the situation of El Nino, we don't know, but we're asking our people to remain alert. We have told our chiefs and administrators on the ground to sensitize our people, because I think they have known this scenario of El Nino for a long time. They should be able to monitor the situation, and where they see that there's flooding, they should be able to move to a safer ground. E County Masiaya, nyasino ne odhi nyime lap Masiaya KMTC kotele kod County Commissioner Makono, Julius Otieno, mabende otielo mondo jodak, maula thoro kelo negi midhiero, odaro dhi kuonde moting'ore, sama giketo okenge mag kedo kod oula e gwengego. So far we thank God that as a country, we have not lost any life out of the rains. Lakini kwa wananchi naomba mchukue tahadhari, kiambia na maafisa wetu kwamba kuna hatari sehemu fulani. Please move to safer grounds. So far, so good, but we are on the watch out. E County Mamigori, County Commissioner manotelo e nyasino David Gitonga okawo thuolono mar yango ni gidhi nyime kod keto okenge mag neno ni weche oula okomedo thung'o jodak makono. Tulianzia nikawaambia kuna mafuriko. Najua tumesaidiana na county government na tumeweza kupata chakula kadhaa na tumesaidia watu wa Nyatike, Urili na kwingineko. Na bado tunatarajia chakula zingine, tunatarajia mabati na tutaendelea kufanya. Na ningetaka kusema tafadhali, venye nisema mambo ya intolerance. Imagine tunapeana chakula kwa watu ambao wameathirika na mafuriko, lakini kuna viongozi na watu wengine wamepanga jama ya kuchafua hiyo mkutano. Tafadhali, is that person normal? Commissioner Mahoma Bay, Moses Lelan, bende ne kod ote mar jiwo jopiny mondo bed motang' gi oula ma osekelo midhiero e moko kuom gwenge makono. Tafadhali, let's be safe. Tufanye juhudi kuhakikisha kwamba maji inaelekea eneo ambalo tunaishi. Let's be safe until we are sure we are safe from this problem. Komachielo e County Masiaya kod Kisii, weche mag jiwo arita kwe ne omi pek e ote mag jotelo. Pia hapa Siaya kumekuwa na changamoto kidogo, watu wanahangaishwa hii town, hawezi tembea vile wanataka. I'm glad that the new team wako sawa. We are on top of things, na mjue ya kwamba mambo yenu iko sawa. Mkisherekea Krismasi na mwaka mpya, kae mkijua ya kwamba usalama wenu imelindwa. Hii maneno gani ya usalama yenye ishangi hizi Suneka? That we have to keep on discussing it in every other function. Let us leave security issues to security managers. We want to respect you as an MCA, we want to respect you as a member of parliament, but also respect the county security team. Hatuwezi kuja hapa kila siku tunaulizwa watu wameuliwa. Why don't you share that important information with security agents? Tusicheze na maisha ya binadamu. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jong'wech mang'ula Faith Kipyegon, Ferdinand Omanyala kod Helen Obiri gin moko kuom jo-Kenya mano omi mich mag nyadhi kod jatend piny William Ruto e nyasi ma kawuono mar ringo higni 60 nyaka ne piny Kenya yud loch e lwet jowagunda. Jotend migepe kama oting'o jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo, nyawadgi mar somo Ezekiel Mashogu, e kind mamoko bende nodhial mana kaka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Simprose Okinda leronwa wachni. Mheshimiwa Rais E nyasi ma kawuono ka piny Kenya hingo higni 60 tok yudo loch e lwet jowagunda, jatend piny William Ruto nosidho jo-Kenya mosetimo maber e rang'iny mopogore opogore mag lony maggi. E rang'iny mar mich mar nyadhi motisi ni EGH, jogo modhialo ting'o jang'wech mang'ula e ng'weye mag mita 1,500 kod mita 5,000 Faith Kipyegon kod nyawadgi mar ng'weye mag aputh njiri Ferdinand Omanyala. Mabiro mana seche machuok kende tok Kipyegon dhial kaka jang'wech mang'ula ma higani. Ruto bende dhialo moko kuom jotend migepe mage kod michni kama oting'o jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu, nyawadgi mar weche thieth Susan Nakhumicha, jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo e kind mamoko,
ka Gavanas Gladys Wanga mar Homa Bay kod Johnson Sakaja mar Nairobi bende odhial. Jood bura kamoting'o Pondo Kaluma, Otieno Kajwang', David Ochieng' kod mamoko bende ne ok odong' chien. E nyasino mane obagi e lap Mauru Gardens, ugai mar obila Jafet Kohomi, Seneta ma Nakuru Tabitha Karanja, jatatije mar EACC Twali Mbarak kod Nudin Haji bende omi mich rang'iny mar MGH. E mich mar nyadhi mar CBS, janon weche siasa matene Kisiangani Edward, jagoro mongirore migao mar pur Jonathan Mweke, jagoro mongirore migao mar arita Raymond Molo bende odhial e kid jotelo mamoko. Joma moko modhial kawuono bende oting'o jatuko picha adhula mang'ula e pacho ka Michael Olunga kachiel kod Kennedy Odhiambo. Magi gin mich ma jatend piny hinyo chiwe nyasi mopogore opogore mag dhialo oganda matimo maber e sekta magilonye. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ji 18 mane otwe ute twech mashimo la Tewa kod jela baridi e kaunti ma Mombasa owe thuolo bang' gavana ma Mombasa Abdulsamad Sharif Nassir chulonegi fwai kaka mich mar Jamhuri Day. Nassir mane olose od twech ma jela baridi mantiere King'orani Mombasa ne okoni mano en mich mar Jamhuri ne jogo mayande ne otwe jela bang' do yudo kod ketho matindo kata gi dongere miluongo ni petty offenders. To kata kamano ne ok ginyal chulo fwai mondo wegi thuolo. Gavana Nassir ne oten gi jaod bura ma Jomvu Badi Twalib kachiel kod nyawadgi Makisauni Rashid Benzimba. Petty offenders ni watu ambao mtu alishikwa hana kitambulisho, mtu alishikwa obstruction ama mambo mengine madogo madogo kama alipatikana amepeleka gari bila driving license ime expire or things like that. So those are the ones that we are releasing here today. As of today, they are going to be 18, watu 18. Na hawa ni kutoka jela zote, jela baridi na pia vile vile wale ambao walikuwa wako katika maeneo ya Shimo la Tewa na Annex pia. Hii ni njia mzuri ya kucelebrate kuliko kuingia kwenye majukwaa kuanza kurushiana maneno yasiyo na msingi ya hapa na pale. Watu wastick kwenye mambo ambayo siku leo ya Jamhuri itaonekana kuwa tumefanya jambo la kusaidia wananchi. Na kitoka hapa vile vile anaelekea sehemu ya Makadara. Kuna wale wagonjwa ambao wameshapewa discharge waende, lakini hawana uwezo wa kutoka. Kwa hivyo kulingana na hali ya uchumi wa kimaisha ameona leo asherehekee, na sisi sote nikiwa hapa na Mheshimiwa Badi tumesema tusherehekee kuhakikisha kwamba watu wetu leo pia wanafurahia. Kinde ma jatend piny Kenya William Ruto puoyo kenge ma Kenya osegoyo higni 60 nyaka piny yud loch. Sekta mar somo imenyo kaka achiel kuom mago mosegoyo kenge madongo. Jafwambo marwa Judith Mondi miwa ler ewi kaka somo nosebedo tok ng'ur mapod nitiere bende kata sani. Higni 60 koro kama piny Kenya ne ochako ayanga keto e lai manyime somo e pacho ka. Kochakore kod piny mar Kenya African Preliminary Examination KAPE, CPE, KCPE nyaka koro ji odonji e somo mar CBC, okenge mathoth ikwano e sekta mar somo. Somo nochagi British. Nitimo KAPE, Kenya African Preliminary Education. Emane ji timo ka ji osetimo, itimo class 4 kata class 5 iterie intermediate. King'iyo buge mag nyithindogi to gi gik ma nyithindogi timo e class sani kaka ng'amo dhi school, to at least iyudo ni nyithindogi their future bibiro iro ka grade margi somo gi tero nyithindogi iro ka that stage pod gin very young to gisechako gik ma gitimo nyaka mag lwedo. Chakre higa mar 1985 nyaka ne piny mar KCPE chakre pachoka, jopuonjre mohew 26,000 osetimo penj. Medruok mar kwan mar jopuonjre matimo penj osebedo ka neno, mak mana ni moko kuom jolony koni bedo ni Kenya ne oloko lai nyaka e KCPE, chandruok e duoko ma iyudo ne onyayore. Somo sekethore ma nyithindwa moko madhi secondary madhi moa university ok nyal ndiko kata proposal nikech gin half baked. Peny osebedo kikwalo. Peny ko kwal to wabedo gi fake engineers, fake doctors. Ma education osebedo gi a very serious problem. Nyithindo imiyo A to ng'ato okomerit A. Kata kamano, ji mane otimo peny mar CPE to koni Kenya osego kang e keto somo mayot ne jopuonjre yo omenda ma ichiwo ne skunde kod jopuonjre. Nitiere yore mang'eny ma ka gidhi e cyber
to ka ginyalo request godo pesa to government miyogi to gisomo. Nitiere pesni bende ma sirikal oro e skul ma bende kochopo to nyathi nyalo yudo to medo. Koro iyudo ka nyithindo kata makiye chon ne ok ginyal dhi skul atol, to sani iyudo ka ginyalo dhi. Karuto e twak mare kinde nyasi mar Jamhuri odiochieng' ma kawuono to opwoyo kenge ma osego sektani ka okoni en kende osechwalo omenda mathoth e somo nyaka ne okaw telo kaachiel gi ndiko jopuonj. We have increased the total allocation to our education sector by an additional 127 billion this year, an additional 47 billion to enable TSC, Teacher Service Commission, hire 56,000 new teachers and other interventions. Ng'ur kata kamano osebedo ka wuok kuom jopuonj mane ondik kod sirikand Ruto makoni ongirimiti mane omigi chal ka gima ikwedo sani. Kaka achiel kuom jopuonj meke intern, I hope ni TSC bro consider yuakwa moko e junior secondary school nikech wayudo challenges mang'eny kuno. E higa mar 60 ma Kenya timie nyasi mar wuok kielo jowagunda, bende ma Kenya lori ayanga piny mar klas 8 mar KCPE kendo skunde primary odongi e kit somo manyien mar CBC. Judith Omondi, Ramogi TV. Jamhuri mokwongo higni 60 mokalo ne onyuolo geno mar ngima makare ne oganda jo Kenya, kendo kata mana nyithindo manonyuol kindeno ne nigi geno. To bende nyithindo manonyuol e kindeno mor kod okenge ma Kenya osegoyo. Wami report mar Eunice Otieno ma en Mbas, Kenya. E higa mar 1963, bendera mar piny Kenya luongo kaidho malo ka yamo mar loch bende rwako piny manyien, Kenya. Sigalagala mar jopiny mane kod geno mar ngima makare bende otweyo lwasi. E kindeno, inyuolo nyathi manyako, Eunice Otieno. E chiro ma Kibuye boma ma Kisumu, waromo kod jaohala Eunice Otieno, miyo manonyuol e higa mar 1963, higa mane Kenya oyude loch kowuok e lwet jowagunda. E chirone oloko ohand lewni kaka yor yuto mare. An nyinga iluonga ni Eunice Otieno. An jahigni 60. Koro amor ni an Mbas, Kenya at independence. Amor kabisa. Kata obedo ni sani osekwano higni 60, okoni dongruok mar piny pok omiye geno, kendo ni oonge kod nyadhi e kindeni ma Kenya dhialo higni 60 mar loch, kaluwore kod pek mar ngima ma okoni ahinya to kwako nengo mag mwandu ma pacho ka. Kane wadongo, ngima ne yot, inyalo nyiewo mo nengo mayot, mor tedo, inyalo nyiewo sabun nengo mayot. Sani eri mor tedo ok inyal yudo matin ne siling 50. Sani eri gimoro amora en pesa, obed pi en pesa. Chon pi ne kata ne wachulo to wachulo mayot. Udi kata ne chulo, jok mane odak e town to chulo mayot. Oluwo ni kata mano omena nyatindo sani nengo ne oidho, ka yuto mar jopiny to pod othirno. Omena kata ne in gi siling 10 tichamo omena. Sani donge nyaka ibed gi 50 bob, iketo ni gifungo mano matin ma bende ok biro michande. Kaluwore kod weche mag siasa, Eunice wacho ni pogruok ma kinde ka kinde kind jotelo ma pacho ka bende en achiel kuom ohinga ma osemono jo Kenya go okang'. Ka kwayo mare ni e kindeni ma Kenya dhialo higni 60, jotelo nyaka koro ket pogruok margi piny, gichak kuoth manyien ka gilalore kendo keto dwach oganda mokwongo. Jotelo gi obed piny owinjre. Giwinjre, gibede mesa gilosi mondo gipungusanwa gik ma ginyalo, giduoknwa chien gik ma ginyalo duoko chien mondo ngima odhi mbele, nikech ji tho. Onge gima wanyalo timo wan kaka wan raia, kata jotelo wetegi gima ginyalo timo tamo gidonge gisetemo mondo gilosi, mondo ging'any. Mago te sama ging'anyo en mana tho ema biro mang'eny, en mana shida mamedre, gitieko ng'anyo. Joma nie telo go ywe mana ndara, to kinyne to bech petrol omedo, to un ema nyithiu nonegi, un ema giu nokethre mang'eny, koro ngima tek. Eunice Otieno ma tinende ni dhialo higni 60 medo timo kinda e ngima ma okoni tek, ka ojiwo oganda ni gima nyalo konyo piny Kenya en ni jopiny nyaka ti matek
kendo giket geno margi moloyo kuom bong'o nyakalaga. An anyalo nyisogi ni ji walemuru, kech sani en mana lemo to wati matek. Wabro tiyo matek ndiyo to pesa to tin, but watema mwanyalo yudo matin no ero to wayud matin. Wati mana matek to gilemo wadhi ure chongwa lame manyalo konyo gini sani. Kata obedo ni Eunice Home kaluwore kod kaka ngima chalo sani, onyiso geno ni jotelo masani kod mabiro biro yweyo wigi kendo tiyo kod lek mane omiyo kwere jokedo ne loch mar piny Kenya kendo neno ni oganda oyudo fungruok gi ngima makare. George Bati, Ramogi TV. Ayie gi Eunice kabisa. Lemo no kende moket mbele joka ma lemo sigolwa kuonde mabor. Wadhi ane mbele gi weche matuch kaendi ni jopiny mane ochopo neno kuonde rito lee mag bunge pacho kaendi kaka yorno mar dhialo odiechieng jamhuri. To kaka Andrew Ndego leronwa, maendi en okang' mane okaw gi jopiny kotenore gi lendo mane ochiw gi sirikal odiechieng' manyoro mane yiene jopiny chwalo limbe mag kuondego nono maonge chudo. Kinde ma jopiny ne owuok mar dhialo odiechieng' mane piny Kenya yudo loch mare kawuok e lwet wagunda e yore ma opogore, moko kuom jopiny ne oyiero mar timo limbe maggi e kuonde kano lee mag bunge ma opogore kaka yorno mar dhialo odiechieng' makama. E kinde limbe marwa e kar rito lee mag bunge ma Nairobi, warado gi jopiny ma obiro nyiso mor margi e wi lipot mane ochiw gi sirikal mar ne yienegi limo kuondegi nono maonge chudo mora mora. Nimekuja hapa kwa sababu serikali imetangaza kuwa ni kuna free entry kwa mahala pote kuna wanyama ambao wanahifadhiwa na KWS, na yes, nimeona ni chance mzuri ya kutokea. It's not my first time, but it's so fun. I want to say thank you for the government for giving this chance for the free entry, and it's a nice place. Jomadongo kaachiel gi nyithindo ne othale lai makanyakla mar choyo wang'gi ma ok gidong' chien e yudo mor makama. Jodak gilero ni kuom kinde mathoth pok giyudo thuolo mar chopo kuondegi ka otenore gi juogo mag omenda mamalo matamo gi chwalo limbe magi. Ukiwa na holiday at least waweke kila wakati, at least Kenyans wote wapate ile opportunity. Kitu inazuilia mimi kama manze ni ati niko busy, sina hiyo time. Alafu pia hizo charges. Unajua ni wanyama wako huku tunafaa tuingie bure, hatufai kulipishwa juu. Kama wa Kenya acha tuingie bure, watu wako kama acha walipe. Hiyo entrance fee ndio huwa inakuanga challenge, lakini leo tumefurahia vile imekuwa free, tumeweza kuja na watu wote na wamefurahia, especially watoto. Apisas magari tolege neoyango marketo kenge maong'ith chiwo arita ne jopiny. And our main role today is actually making sure people don't get lost, trying to guide people to sightings and which gates to exit and that area. There's other times the park patrol, one of our roles is actually protecting the animals within the park as well, to stop the cars going too close to them, to stop people from speeding. And when it's the rainy season, it's a lot of pulling people out from the mud and things like that as well. Andrew Ondego, Ramogi TV. Bas, mane kaka nyasi mar jamhuri ne chalo, ibiro winjo ni mari ne chalo na dari adek auchiel nono kaka inyalo yudo. Wakwadhi mbele gi weche manyien manotimore mopogore gi weche mag jamhuri. Mine moko adek itimonegi thieth bang' yangore ni nyocha otimnegi nyange e yor achuna e gwenge mag Fort Tenan e kaunti ma Kericho. Commissioner ma Kericho Gilbert Kitio kod governor mar kaunti no Dr. Eric Mutai oseyo timno kendo singo ni nyaka ne ni ratiro oyudore ne minego. They were brought in for further medical examination and treatment. On medical examination, we found out in the two of the females that there was anterior tip mutilation on the part of the genitalia with fresh wounds, tenderness, swelling, and bleeding. And in one of the victims, we noted that there was left anterior wound excision on the part of the genitalia, measuring 0.5
centimeters. The victims were admitted in the hospital wards. We were doing daily cleaning, and we have also initiated some antibiotics. Tutashirikiana na commissioner, na chiefs, na police, and anybody found engaging in FGM shall face the full wrath of the law. This is something which is unconstitutional. It is unacceptable that in 21st century we are still circumcising, and to make it worse, these are not small girls being circumcised. These are women living in their houses. Duol mochung' ne loso sinema pacho kaendi Kenya Film Commission ochako chenro mageto medo lony mar tiyo kod lony manyasani kind rowere modak dala kokalo ting'o malo lony mar loso sinema. Kokalo chenro no, duol no chano donje winjruok kod kuonde tiegruok vocational training centers manie reserve mondo gipuonj rowere lony mar loso sinema manyalo miyo gi yudo yuto kokalo loso sinema achielgi. E kaunti ma Siaya, Kenya Film Commission odonje winjruok kod kar tiegruok mar ng'iya kama rowere 200 mawuok e kar chung' od bura mar Alego Usonga oseyudo tiegruok. Kolose gi giko mar tiegruok mane okawo juma achiel, maneja mar kar tiegruok mar ng'iya Afrophilia Achieng' opuoyo chenro no kowacho ni obiro konyo e medo kod ting'o rowere malo. Piny mar digital, magik mag digital ema dikony nyithindo e ngimagi. Puonj mane giyudo kae kuom juma achiel ni koro omiyo ginyalo yudo tich kata mar dhi go video e arus kata e liel kata e nyasi moro maduong' mantie, to giyudo yuto gi matin. Chenro ni osemiyo wayudo gik mang'eny opuonjore, oduoko geno ne youth mane ok ong'eyo gik mane ginyalo timo, jogo mane nigi mich to ok ong'eyo no realize mich gi, jok mane nigi mich bende nomedo lony e mich margi. Koro wago erokamano, an nayudo thuolo kata obedo ni ok awuok e area maka, nayudo thuolo mabiro mariwra kodgi, ba an bende na act, no kang'eyo ni an bende anyalo tugo, batugo kendo natelo ne chenro mar tugo achiel. Nwaseloso e group kachiel koda Kenya Film Commission gi jotelo mnochung' ni kanyo, to ne gisewinjre gi promise nati ka bo nyalre to giboyudo nwa kata kamera achiel kod laptop kumwa nyalo chako go achaka. Sirkal chano medo ndiko e tich apisas mag arita e kaunti ma Kakamega kaka yorno mar bero lwasi mag chwalo chenro mag dongruok e gwengego. E kinde puodho ruoth manyien mar Butsotso, Phoebe Andati e alap ma Eshirisi, Commissioner ma kaunti Ngali Andaiya lero ni sirkal dhi neno ni ochwalo apisas e kor gwenge manigi nok mag kuonde apisas goeko. Ngalia yango ni thoro mar chenro mar makama en mar bero lwasi mag kwe gi dongruok e gwengego. Omedo dwaro apisas go mondo ta chenro mag gi maonge akwede. Lakini tuko na challenges. Vile naongea hivi, mimi ni chairman wa Kakamega Central and Navaholo NAT. It is a challenge. You will go through hurdles. As a woman, ama kama mwanamke, mara mingi kupokea simu kwa wakati usiofaa, na mnajua wakati usiofaa. Anapigiwa simu, usiulize unaenda wapi, unatoka wapi, na umekuwa na akina nani. Ukimpea nafasi mzuri, atafanya kazi yake vizuri. Malengo ya gazettement ile iliyofanywa in 2017 iweze kutekelezwa ili wananchi wa hapa waweze kupata huduma, na sio hapa Kakamega Central peke yake, bali ni kaunti mzima. Tuko na hizo maeneo ambazo zimekuwa gazetted but they have not been operationalized, na serikali inazitilia maanani kuona ya kwamba bit by bit as money becomes available zimekuwa operationalized. Jopur mag chai e kaunti ma Kiambu ywak ni ok giyud yuto makare kaluwore gi medruok mar nengo dola masani medo hinyo ohandgi. Jopur lero ni yuto margi ni piny kata obedo ni chai iuso kitiyo gi dola.
Jotelo mowuok e gwengego osingo mar biro timo duto e neno ni jopurgo oyudo ratiro margi. Tiba ya ukora ambao umezoga pale KTDA ni kwamba wakurugenzi wa viwanda vya majani tofauti wachukue jukumu, wafungue akaunti za dola, pesa ilipwe moja kwa moja kutoka kwa mnunuzi wa majani hadi katika akaunti za viwanda tofauti za dola. Hiyo itatufanyisha mambo mawili. Ya kwanza, tutaondoa msukamano ama msongamano wa mtu mmoja ama wa banki zote kuja kununua majani kutoka kwa mtu mmoja na siku moja, ambapo sasa hapo ndipo unapata uchumi unaanza kuharibika, kwa sababu tukiuzia mtu mmoja basi shilingi inaanza kudhoofika. Nimewatangazia kwamba kutoka Januari mwaka ujao pesa ile tunalipa ya malibikizi ya mwisho wa mwezi, ile tunasema monthly green relief, itaongezwa na wakurugenzi wataketi kabla ya Christmas na tuamue hiyo pesa ambayo itakuwa inalipa ni pesa ngapi na tuweze kuenda pamoja tukienda. Bas wadhi yumro machuoko dogo podon weche manyien mobro kelo iri kata neno kari adek auchiel nono e wuoro no otiu Ramogi TV. Ruto puoyo kaka uchumi dongo, to uchumi no dongo mana ne Ruto gi joge nikech jopiny to pod winjo pek mar ngima. Mafredo Suru and Dandora Phase 2. Ramogi apuoyo gavana ma Mombasa mane chuny ma wadwaro e Kenya kaendi, maendi Fred kutoka Yimbo Ramogi. Ramogi man Lilian kawuok Nyora nenu maler kan gi nyathina Maro, nyathi owadwa Seki, nyaminwa Eda. Ramogi moro wahinya makamana ni pie manegwa Nyora ka. Okay, Ramogi TV nyambaga yaye awuoro. Mamiri opapo wacho ni nyambaga olony kabisa weche mewacho. Nyambaga ochano wechego apuoyo ndi kare wan gi jolendo molony. Ramogi kaendi ma Fred kutoka Yimbo Ramogi, erokamano ahinya. Ramogi TV, congratulations ne Ramogi kuom comprehensive and marvelous coverage ma otieno Kibuye mar Nyakach, erokamano ahinya. Neno kaendi chenro mar Facebook bende pod untiere. Cheryl wacho ni wane stima olal korwa ka. Kare Ruto ni pok ne owe tengo gik moko. Aya, aneno maler kan Kalangi mano min Zonia. Eric Gono wacho ni Eric Onyango Gono wuod Kachien kaluwo chombija sani jopiny ojony kod dhi e nyasi nikech konyruok ma giyudo onge ngima pek, ji odich kod tijegi. Sani nyasi ok wanyadhi gimanyo pesa. Mzee Omanga wacho ni aneno news yo makare kan Luanda Nyamasare. Rabongo Chieng wacho ni niko ndani mane chenro mar Facebook kama neno gimu wacho sichi mowueni. Joseph Orege wacho ni ano mondi Orege from Siala capital city. Ombija taya nyakwar guoko cha pesa winji kenda luo kaka wuon piny miyo propaganda jamhuri ka mos na menot Madam Catherine. Joseph Orege ageno ni Madam Catherine winjo mos mari. Prince Kokey wacho ni Walter Nyambaga ulero chenro no maber kabisa, erokamano ahinya. Jamta wuoda Awasi wacho ni watching live from Awasi border. Bas vale Obure. Ayie gi nyinge matek Facebook wakae. Wacho ni Walter Nyambaga break record. Ayie kaka olidho dholuo Mehmet ndi, erokamano ahinya. Victor Ocharo watching live from Kisumu Nyakach Bugo. Jamhuri ni okodhi kodwa maber ahinya nikech ngima pod tek, erokamano ahinya. Lazarus Okech wacho ni ano Okech Lazarus aneno eyo makare ka wuok Kiambu County nyaka jo Kiambu, erokamano mos no jo Kiambu kanyo Okech. Mana lungre ni dem last born Victor Evelyn wuok Denderu roundabout wacho ni Nairobi niko ndani, erokamano ahinya. Ma Evans Okoth watching live from Nyakach Kabodho Paponditi. Teva Ker to pod walo kodwa piny kaendi tek maratari, erokamano ahinya. Kevin Arucho wacho ni wuod Kanam kane Mbita aneno weche manyien, erokamano ahinya. Mose bende wacho ni aneno news makare
kane dala ma Nairobi ka. Erokamano ahinya meduru mana oro ote u 2-6-00 eka kwa nyalo yudo uka mondo wang'e ni to jamhuri ni no dhi nade. Aneno ka ng'eny wacho ni sirikal onego kony nikech weche ok dhi maber ahinya. Wang'e ni ka nyalo yudo moko ka endi kapok wadhi e yuo moro machuok kodugo to bwaro go mbaka. Weche mawuok manyien. Masara ka wuok okumba Ramogi neno maler apuoyo gavana ma Mombasa mane chuni. Ramogi TV na kusikia poa kama niko wiga. Erokamano ahinya. Brooklyn erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kama Charles Ragot ka wuok ogelo kodera Karabach ayie kod nyambaga ochano lendo no kabisa. Erokamano ahinya. Sam Kotieno waneno Ramogi TV Wanoma Bay County Kenya at 60 onego ji duto 60 years and over kende ema yie gidonjo kata wuok e Kenya maonge visa. Onego yiene mana joma ni 60 and above mondo yiene ka gidonjo kata giwuok maonge visa. Wageng jore musna min nyaol man nyakia. Erokamano ahinya. Wadhi yuo waduogo weche manyien kik dhi mabor ahinya. Next on Shambala Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Meher kijodala gyote mochunga harus madhiti moreni kara ibong'e ni aning'a jini gi nyathino mapare biro riwa harus kata kang'o mabiro timore. Koro wan wadhi mana tiyo gi pachwa maber. Ka inikao pichnigi bitero gi ka jofwamb weche ininyalo tieko kar doli chutho. Mar ariyo seche te ini miyowaga tem matek ahinya to tem mimiya ni akwayi ano kadwa tem machal kama. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang' piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surabaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo.
Ai biro tedo. En hera gi lony moketie loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. Royal Mabati Factory, kambi achiel kende maloso mabati manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado bende yudore duto. Yud offers mag Christmas sani ka gauge 30 mar box profile dhi gi siling 400 kende, Roman tile profile gi siling 534, stone coated tiles gi siling 600 kod nengo molwar mar steel trusses. Yudwa Kisumu Accra Street momanyore gi apaya ma Paul Mboya Manjit Building kata gochnwa e 0722 638 838. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Kamano kuom keto Ramogi TV kaendi wadhi ane mbele gi weche manyien. Kinde ni ma Kenya medo jiwo chenro mar pith yien bilion 15 ka chopo higa mar 2032. Jo Kenya medo wuok oko mar siro chenro no e gwenge mag Kasaveni, Matungulu e kaunti ma Machakos. Jo piny wuok oko mar chwalo kampen mar pith yien. Chenro no onywando skunde kod jo piny mageto pidho yien 5,000 mondo mi res gwenge e vidhiero ma ikelo gi lokruok mar kor lwasi. Jokanyo matayo chenro no wacho ni gin kod geno mar chopo kare lek mar pith yien. Kama wakaanji wa hapa nafikiria tutafanya mzuri, maana tumesoma mengi kupitia kwao, na we promise in the near future nafikiria tutakuwa na eneo mzuri, maana tutapanda miti kwa wingi. Kitambo kulikuwa na msitu, lakini kwa saa hii hakuna miti. Ndio maana saa hii tumeanza upanzi wa miti, ndio hii area irudi vile ilikuwa. Pia kitambo tulikuwa tunapata mvua, na sababu ya kukata miti mvua imeenda. So we've deliberately chosen planting of trees which will be done on a yearly basis, not non-linear yearly basis, but we'll be doing it particularly during the rainy seasons so that the community can plant as many trees as they can. Baso donjo ne weche mag tuke ni jaloch nyadiriyo ng'we mag mita 1,500 Faith Kipyegon jalno mamako rekod ng'we mag ng'wech e kind Kelvin Kiptum, jaloch midila mar silver ng'we mag mita 800 Emmanuel Wanyonyi kaachiel gi jaloch midila mar bronze ng'we mag chikruok e sigingi Faith Cherotich. Duto no dhial e nyasi mag World Athlete of the Year. Faith no dhial kaka jaloch kidieny mar jong'wech maringo e chuny pap bang' wuoyo rekod nyadiriyo e ng'we mag mita 1,500 kaachiel gi mita 5,000. Komachielo Kiptum nobedo jaloch e kinde yawuoyi duto e ng'we maringo oko mar pap. Kiptum ma en jahigni 23 nowuoyo rekod mar ng'we kenda bang' ringo ng'we mag Chicago Marathon kuom seche 2:35. Emmanuel Wanyonyi kaachiel gi Faith Cherotich nomi mich mar jotugo matindo. To have achieved what I achieved this year was magnificent. It was a dream come true from a long time ago. So I'm so proud of myself. Jaloyo ne team mar Nigeria gi club mar Napoli Victor Osimhen obedo jatugo mar sulwe e pinje mag Afrika bang' yudo mich no tieno manyoro e boma ma Marrakesh manoyudo piny ma Morocco. Victor ma en jahigni 24 noloyo gonde 26 ne club mar Napoli
kendo no konyogi kawo kombe mar lig maduong' piny mar Italy. Mohamed Salah matugo ne Egypt gi klab mar Liverpool kaachiel gi Ashraf Hakim notieke thuolo mar 2-3 kaluwore. Asisat Ashaola nobedo jatugo masulwe e kidieny mar Wakeini ka ma endi en loch mare mar 6. I want to thank everyone that have seen me through life's journey, in achieving my dreams, in achieving my goals. I appreciate Nigerians for their support. I appreciate Africa for putting me on the map, for encouraging me, for defending me, regardless of my shortcomings. Thank you so much. Thank you very much. I appreciate you all. God bless you all. Thank you so much. Bank club mar Etihad Frankfurt rodho Bayern Munich gonde 5-1 e tuke mag league piny mar German. Bayern ni kod geno mar ndiko duoko maber e tukgi mar Champions League e kindgi gi club mar Manchester United. Bayern kata kamano biro tieke thuolo mokwongo e group A ka nyaka sani gin gi points 16 ka Manchester United nyaka yud loch ka gimako thuolo mogik e grubno. Manchester ponono ni olo e tugo ma kawuono gibiro tieke thuolo mar 4 kendo thich gi oko e tuke mag Champions League. Haya, kapok watieko chenro mar duol Ramogi TV makevo kawuok Chemelil, Jamhuri ne odhi maber. To aoro mos ne somo ko chia Ramogi ler kelo news mokwe. Obodo no mos ne Walter Gilen Ramogi. Erokamano, ahero dhowa, erokamano. Mano hocho ni erokamano jandingo panga ikelo nwa kendo mokwe. Erokamano ahinya. Maendi Otieno, wacho ni Ramogi TV ko live rongo. Erokamano ahinya Ramogi TV. Lamo kende manya wanyalo keto Maluk Ombaka mar Siaya. Anibra aneno Ramogi maler kano mbei kod jaduong' Mapandei. Erokamano ahinya Ramogi TV piny tek ahinya wawuok Ogongo. Mano wacho no los negi ndara ma e skul Ogongo. Okonywa kata mana yawo keto taya kaendi di sikul tek ka koth chwe. Erokamano ahinya kuom orote ugo. Mane kama dowe chenro marwa mar duol wabro duogo kendo saa 3 ka Nyasaye oyie. Jaloko marwa en Elizabeth Otieno Nyarugenya. Anto nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya. Nyakwar guok kocha pesa. Nyasaye madgwedhu wanere saa 3 kendo ka Nyasaye oyie.